iwuok ka kod ng'wech. Mar ariyo, iyudo ka onge thuolo ahinya ma ng'ato nyalo winjogo, nikech aparo ni en gima nyalo wacho yamo ka, ani e grup moro mar joma mine ma odak kod obila. Wasebedo kodgi kuom higni 3 e grubno ka konyogi e weche mag hocho. To mondo mine gichak grubno, nitiere gik moko maling' matimore ne joma tiyo e tij obila. To achiel kuom gima wanyalo wacho kaka johocho, ng'eni ka ng'ato otiyo tich ma sasa mowuok e ode gokinyi to ting'o mach, gir mar kedo, gir lweny. Gimoting'o ni ong'eyo ni sa asaya mowuotho nitie ng'at ma oberne to nitie ng'at morachne madwaro mana kaka hinye. Koro iyudo ni jomoricho ne koro sani e mang'eny. To gin jok ma wuotho kong'eyo ni ng'ato nyalo monje sa asaya. Koro inwang'o ka achiedh nade ma gin go ni malo moloyo ng'ama wuok to dhi puonjo nyithindo. Koro ka ok oritgi maber, kata ka ok oyudo kony maber ni koduogo, nikech pod gionge to gitemo kabisa, nikech ang'eyo nitie gik ma gitemo. Ni giyudie kamoro ma gin kaka jok ma tiyo tich machalo kamano nyalo biro to giyudo kata ng'at ma ginyalo wuoyogo. Pok otimre to biro timore. Omiyo e thuolo ma wantiere ni, inwang'o ni kata wan ng'enyne iyudo ka ng'ato nyalo goni simo to koro biro chuno ni mondo ka thuolo mondo iwinj gima owacho. To ineno ka kiwachone ni mondo bi kati ofis, nikech ma e tich mwatiyo, to nitiere chudo. To koni ni kata pesa madiang' amino bende onge. Koro omiyo wanie thuolo ma ji odich mondo iyud ng'ama wuoyo. Kidhi e kanisa, seche moko siasa tupo. Seche moko kanisa bende dwaro ni mondo kwa mana gik dondruok. Idwa ni mondo gedi. Ongeza